ma kawuono e kaunti ma Kisii. Chris oyawre Kisii uchiewo e yo machalo nade sani ka koro wan e yamo wadhialo higa ariyo mago mag higni ariyo mag Ramogi TV jopiny e kaunti ma Kisii giwacho nade kotenore kod thuolo ma kama ma wayudo? Oyawre ahinya Cleophas, awinjo yo makare mana kaka iwacho waingo higni ariyo kendo e kaunti ma Kisii ariwora kod an kod joluo modak e gwengegi ma Daraja Mbili. Adwaro ni mondo alos kodgi kaluwore kod higni ariyo nyaka ne Ramogi TV e chakre ayanga. Gin ang'o ma giseneno e wang' jowi mar Ramogi kendo adwaro ni mondo ginyiswa ni ang'o mosebedo ka morogi kendo ang'o ma dagiher ni mondo mi omedi. Chakna gi nyingi mondo inyiswa ni eti e seche gi mwayango higni ariyo osebedo machal nade? An iluonga ni Japheth Ondigo, atiyo e gweng' ma Kisii. Ramogi TV nyaka nwachak neno, osebedo kokelonwa news mabeyo. Kata sida moro amora pok aneno Ramogi TV, clearance mare be ber. Kata kipindis mage be ber. Koro gima rach gi Ramogi TV an pok aneno. Adwaro ni mondo alos kod bi bi. In in. Nyiswa ni ang'o ma mori e Ramogi? Ma, nyinga gi nyinga iluonga ni Asman. Ramogi TV onge gima rache. Gima mora en ginene penj laktar kwanza. Ema mora ka adhi ga ka aneno ga Ramogi. Ang'iyo penj laktar konya ga gi weche mang'eny. An iluonga ni Polo Kumo. Atiyo Kisii ka, piny mar Daraja. To gima mora e Ramogi TV, Ramogi yore mag kanisa, tuke gine mag kanisa osebedo ga kakonya, osebedo ga kakonya kata e yore mag lemo. Kaneno kipindi mag lemo, then weche mag tu madhi kar ka Nyakochia gini, mago osebedo ka konyowa. Wasebedo gi chal, wasebedo gi ber e Ramogi kabisa, kendo konyo e yore joluo kabisa e yore mo mang'eny, kata obed mana yore mag pur, gik machalo kamago. Mano apani ema Ramogi osebedo ga kakonyowa kendo ber kabisa. Bas, an gi nyinga iluonga ni Jeremia Wasonga. Atiyo e gwenge mag Kisii kendo Ramogi TV en TV mahero kabisa. Wan gi min Jake Ramogi TV, wan gi Nyakochia, wan gi Bian, wan gi Thapki. Mago waneno te kendo kelonwa dholuo maber kendo waneno kendo gidimbo nago e wang'e sama ber ahinya. Lendo be waneno. An aonge wach, Ramogi TV ok ane gima ose gino marach. An kinyinga iluonga ni Kweta Carlos, atiyo Kisii ka. Ramogi TV nyaka ne kelwa sani wan gi higni ariyo Ramogi TV morwa kabisa kendo morwa e Kisii ka. An kendo kipindi maheroga en mar Nyakochia, aheroga ahinya ma kata nyien wachako ne Nure nyie mineno ni. Ma en Nure marwa. Ramogi TV ber kabisa. Ng'ano iwacho iluongo ni ng'ano? En Nure nyien, en Nure ma Kisii ka. En emiluongo ni Nure ma Kisii? En Nure ka. Erokamano. Anto korka nyinga an idenda ni Dr. Joel Adenda. An awuok nyaka korgi Josing Sirega. Koro Ramogi ase berna kabisa. Abe ot awinje sate sate kata na e simba ka awinje sate sate. Ero kamano kuom kelo Ramogi. Gi nyinga iluongo ni Felix Otieno mong'ere gi nying mar Negredo kawuok e dala mar Kisii, daraja mbili, ajarongo Kamagambo. To Kisii ka kenabire to station mane nitiere ne en mana Citizen gini mane dhi mbele. To ke Ramogi odonjo to koro Ramogi ni masani aketo kata kumoro amora mantie ka oda ahinya winjo mar Ramogi. Chenro mar Nyakochia gini be mora kedepo ni sa ogik mar New News, news maketo en mana Ramogi. Omiyo agonu erokamano jo Ramogi, umed bedo gi chiorno. Erokamano jo Ramogi, nyinga Ajos Japolo. To an gima dang' awach kuom TV mar Ramogi ni, chenro mahero mokwongo en mar Alori Nyaka Black, mar pur gi pith. Chenro ni oberna nikech opuonjowa yore manyasani mag pur, kaka wanyalo pur mondo wamed yuto magwa e puodho. Koro to mar ariyo bende en kaka ukelo weche manyien. Weche manyien ikelo e yo maler kendo mawinjore. Omiyo nyaka dewa sani ong'e kama Kenya ochomo. To richo moro amora maseneno kuom Ramogi to ma dakane. Ramogi ber. Aya, bana kaka iwinjo no mane kaka johera mag Ramogi loso e kaunti ni ma Kisii ka kama wantiere ni en daraja mbili. Ng'enygi wacho ni gin kod mor kaluwore kod chenro ma Ramogi TV osebedo ka kelo. chakre ne chaki ayanga mano higni ariyo mokalo miyo gin mor kendo de giher mana ni mondo Ramogi omed dhi nyime kaluwore kod chenro mamiyo jopiny medo ng'eyo matut kal kod chenro mopogore opogore mamiyo ginyalo ng'eyo kaka kaka anyuola sana sana gwenge ma Kaluo onego bed ni dhi nyime weche mag pur, weche mag thieth kaachiel kod weche manyien matimore kuonde duto e Kenya ka kendo kod piny mangima. Koro kamano ang' nawe gi kanyo, Cleophas aduogo kendo iri e studio. E yo makare gik mopogore wacho ni gima osechwanyogi to pod onge e, ben geno marwa kata kochako higa mar adek ok gibi chwanyo.